Nyakora mo ke jwang machiegni wantiere kodi kar kae Gaset kawuono chakoro kiny ma kawuono yawre kamoro moro ma intiere mineno amose jogo maneno ka ntiere Paris France jogo neno ka ntiere Amsterdam amose jogo mokinyi ma kawuono bende uchiewnwa ka neno ka gintiere gwenge ma opogore e piny mangima ma kawuono chopo kar ka nyakora mo jwang amose jogo mantiere Barcelona amose jogo mantiere Catalonia amose jogo maneno ka ntiere alwora ma Roma wacho ni kama gintiere kawuono ka ogando chio kane nigi bendera mar France ginindo godo gidhi tiyo gi bendera no mar rwako France dala mano kama ne gintiere mane kama wantiere ka nyakora mo jwang machiegni ahinya kama untiere ka achiel kachiel amose oganda duto mose wacho ka niero ochiew kodwa e piny ka wachako ka ntiere ka kod answer chio nani Nyasaye chiewa imbi chio ka chunyi ber an ngina ja England moko gi a support sopran ke koran football fan kawuono ne mirite kawuono ma diwo an gi FIFA FC wacho ni in gi FIFA's first born son rita kachacha wane ane kwa bro nyalo aya nakoro mo janga mago batimore ka chuchi mag tuke kawuono otieno ni saa 4 mar otieno Argentina dibedo kacha karakore kod team mano mar England mano in nus final ma ngamo lokanyo the final dirakore kacha kod Spain ngama dhi bedo jaloch weche mathoth mantiere karka achak ni mantiere Gaset ka kawuono ka walidho ni mana matin dakika 41 tok saa 12 wachak Gaset mar The Standard kama mula ne wach momi peke eyeka nitie momi peke iti mara 4 kod mano mara 6 wach kacha ni too little too late wacho ni utimo matin to bende oleo ang'o gini moleo ka ntiere weche ma IBC no lando nyoro gik ma gineno ka gikedo godo oting'o weche mag voter bribery mana soya michiwo kinde ma ji luto ikore kata timo kisera mar ombulu jonjore mitiyo godo e weche mag siasa kod tulo ma bende nitiere e kind josiasa kod jogo ma bende luwogi kata jogo ma bende sirogi Anselma wach momi pekar kata ngene ni timara 4 kod mano mara auchiel ka gimimiyo pek maduong' ahinya kae en yiero ma Olkalau ma ichano timo odiochieng' makiny yiero mar Olkalau to se expose gik mang'eny kata kapok wadhi ir IBC ose expose kaka jotendwa ma Kenya ka onge discipline number 1 nikech gine ma gikelo midhiero gite ka jotelo nyalo bedo manigi discipline to wanyalo bedo ni issues mag samoro waseyo godo IBC ngeni kapok ise kata mana court kapok ise kata mana ipenjore ni to dibede ni wambe kaka jopiny kata wanbe kaka jotelo dibede ni kaka ok wadhi maber ahinya adiera makende ni nitiere weche moko ma ok dhi maber of course voter bribery nitiere Olkalau kochacha waseneno ka goodies mang'eny dhi kochacha tiwinjo ka nitiere jok moko masani koro idendo ni professional rally attendees gin giwuok e rally ni gin gi list mar political parties rallies mag political parties mag ging'e ni kawuono wan kuma kama nikech ging'e ni pesa nitie Olkalau to mage gik makelo issue to kata mano kende violence waseneno nitiere aparo ni juma mokalo nitie jala achiel mano ito ngimane kane tulo no wuok ma kweth ariyo noromo bang'e ne matulo no wuok ma ng'at achiel no ito ngimane nyoro be aparo ni neno ka sama koro rallies nye rumo nye jaod bura ma Yala bende nye omonji gima moko koro magi gik ma IBC bende yudore kama tek ahinya to chal ka gima gini eri osebedo heightened ok chal ka gombulu ma waseneno mokalo koro IBC be temo manyo kaka ginyalo loso kaeri nikech most of the commissioners mani IBC sani gin joma welo be koro gitemo mondo gine waseneno ka nitiere jaod bura mawuok Nakuru aparo nyogo fai ma milion madhi milion 2.5 kokan wrong to IBC be ose promise ni gise warn ji ni sama ombulu igoyo kisetieko go ombulu kik yud ni igo ombulu picha kaeto i post kata mana ikete mbui nikech mano bro kelo ni fai ma milion 1 kadhi nyime
jogo ma bro kelo tulo, jogo ma bro bedo nigi paro mar bedo polling station. Gocho ni polling station kise gombulu tiwuok jomo yiene bedo polling station gin clerks mag party mopogore opogore. Kaparo yiene ng'ato ka ng'ato ji ariyo, party ka party ji ariyo mondo bede polling station ma ensure ni sami kweno to ikweno eyo makare. Ma weche mag super agents kana giwacho ni odwok piny. Mago ok gidwa. Kamano nyakoro mujang soma ne ite mana ngwen kod mano bende mara auchiel gazet mara The Standard iye ka bende ka ngidu thuolo mar somo gazet mar The Standard ang'iyuda ne thuolo mar rango ite mar ariyo. Iwacho ni gin gik mage ma jo Kenya bende nyiewo ahinya. Iwacho ni gin saa mag lwedo. Iwacho ni luxury watches, art and land top Kenya super rich acquisitions. Gin gik moko ka gi ma jo Kenya osebedo ka nyiewo ahinya. Gin saa mag lwedo, gik mochor mane korot mabecho becho, lo mano ma igede, mwandu ma inyiewo, ikin mamoko bende mantiere. Kisomo gazet ka idhido thuolo mano mara rango giane. Answer? Yes. Mano wacho ni super rich. Nyaka ing'e ka ntiere mae miwacho ni jo hapa gi jo lowa. Mano kama gintiere. Kineno gi kacha. Answer? Yeah. Ineno gi kama super rich. Nero. Ma oganda jo Kenya bende ringe. Nero. Oket kanyo gari ma vintage. Neno gari no. Mano kena gari gara ka aparo nen Bentley kaneno logo neno kan sure. Sama ma Rolex bende ni kanyo. Chalo Bentley. Wine ma expensive ni kanyo. Joma nyidendi bokowe oko. Neno ka ketnegi bag kanyo ero. Be ni kanyo ero. But ka ero ndik ni among gik ma jo Kenya nyiewo sani ma jo Kenya ma nigi pesa gin gik mag art, saa, classic vehicles, jewelries, wine, gima moko mago gin mana a beach motelo. Tiwacho ni kuom ji adek Kenya, kuom ji 10 Kenya, ji adek nigi nyalo ma nyiewo gik ma kamano ero. Koro magi gik ma yande iwacho ni yande ne bedo itudo mana gi jo siasa, but sani koro jo Kenya ma moko bende sani ni godo. Iyudo ka wealth gi keto e weche mag ranches gi weche mag udi ma teko gi ng'eny, gin udi ma samoro pok ogor kata. Igoro ni sama in emidware no ekigore. Puothe madongo dongo emineno ka koro gin go kanyo. Giketo pesa goldi gi weche mamoko. Of course weche mag bonds bende jo Kenya nyiewo sani magi kuonde ma gikete mwandu gi, nikech mago gin gik ma wanyalo yudo ni wanyacho ni passive income. En income moro mo kiti matek. Pesa ni kikawo kata milionde ni moko tiketo kanyo nus diriyo e higa, iyudo ka omenda moro donjo ni account kanyo ero. To mano emomiyo iyudo ka samoro nitie jomoko mineno ka ok ti matek but nigi pesa nikech ne gi invest mariek. Koro enena wake up call be ne joma moko be ni sami yudo omenda ni moro matin temi invest mariek. Kamano. Nyakoro mujoma mago mantiere kar kanyo iteno mar ariyo ang'isomane ite mantiere iye kar kae. Iwacho ni mar ariyo nitie briefings mantiere kar kanyo. Ang'eyoru kae ni suspect in daytime robbery killed. Mano jokuoge manokwel dwe mar 7 tarik 4 moyang' nyinge ka nyinge Vincent Ochieng' ma bende ne omonjo hotel moro Spring Valley mandore Nairobi ka ne onegi mano kod obila. Riporo no wasetimo kacha gwenge ma Matungu king'e kanyo kama ne ntiere yo Joska mano chieng' wuok tich entiere kar kanyo. Nitie weche machielo bende matimo Nairobi. Orengo kod Babu Owino wacho ni ero sani koro dhi chuno gi mondo mi gikaw kony mag security mamoko. Wacho ni say they may hire security. Mano kama gibedo kacha security. Wacho ni ka obila ok nyal konyogi e chenro magi mago ma pile ka pile ahinya mag siasa magitimo. Ite mar adek soma ne siganya dendi moro kamluongo ni Chebet ma bende nochako ohala mar uso sanduku mowacho ni ero mocked for selling coffins. Young Chebet refuses to bury her dreams. Wacho ni pod odhi mbele kode. Wacho ni tich en tich
kendo ohala en mano ohala no mano ma itimo. Githoth ahinya ka gintiere ka tang'e ni oganda dhido thuolo mar somo koting'o nyaka lendo moket iye ka mar public notice mano mar IPRA ang' isome ite mar 5 e Gaset mar The Standard ka gima giwacho ni nengo mag mauta modhi odong' ma ok dhi lokre e thuolo ni duto kama gintiere kar kae. Asel wach manitiego ewi mano kawe Gaset mar The Standard adonjo ne Gaset mar Daily Nation. Aparo ni geno maduong' ma Kenya ne nigo en ni wach ma mafuta bro duogo piny, but waneno ka kendo lweny ma kind US gi Iran pok odok piny, mano e adiera makende. Nyoro nyanene mbui kata nye wachore ni nitiere meli moro manye dhi US manye Iran kendo nyomuocho Strait of Hormuz kochacha. Koro magi gik makelo liet ka, to sirikal be koro nyaka go mariek nikech ginyalo duoko bei piny to weche bedo matek mondo kik Kenya bed gi shortage nikech sama koro giseduoko bei piny kelo modhi nyalo bedo matek nikech yudo ka gionge omenda. Koro sirikal nyowacho ni gima gibro timo en mana ni gibro maintain VAT mano nego bed raised to 16%, but giwacho ni gibro maintain nikech nonego bed ni window no rumo nyoro, but giwacho ni gibro extend window no 8% chakoro pod bedo beda modhi onge lokruok e bei manyo bedo. But protect ne japiny, but nikech sirikal be nyaka tem mondo o predict ni weche biro bedo nango, to sani ok chal gima lweny kind Iran gi US ok birumo anytime soon. So mano, but gima duong' en ni gini en a wake up call to the whole of Africa ni wan gi resources, modhi ntiere Africa, modhi ok ni Middle East kende. Kenya nigi modhi, Nigeria nigi modhi gi pinje mamoko. Wan kaka Africa, the reason momiyo wan gi AU en mondo AU mondo wan kaka jo Africa wabed ni wanyalo sort gikwa. Amor gi wach ma Dangote gero refinery Lamu Port, mano e achiel kuom okenge mabeyo manyalo konyowa kaka Africa. Sama jomoko amua ni gin gidwa gore, to gin gigore agoya, kik affect wani koro modhi, fertilizer ido ka onge, iwinjo ni products moko mawuok loka ok nya chopo nikech gwenge go ntiere lweny. Wabed joma wanyalo jitegemea, wajiwo ohala bende e kind pinje mag Africa nikech gik miloso gi te ng'eny gi apart from technology ma ok los Africa mang'eny ahinya, but most of the things ma wa import kuonde gi wanya yudo within Africa. But shida ma Africa kaka Dangote wacho nango ni ng'at ma nigi British passport yot ne wuotho ei Africa molo ng'at ma nigi molo Africa no wuon. Matiende ni nyaka walok pachwa kaka jo Africa. Lek mane Ogai Raila Odinga ne nigodo mar ni inyalo wuok Kenya ka tidhi kata mana Cape Verde ok need visa nikech mondo ichop Cape Verde visa tanda wuoya. Ndara mane koro connect East Africa gi West Africa mano nego gercha mae kinde ma koro nego oneni olosgi maluongo ni Trans-African Highway. Yes. Mano kama gintiere kanya koro mojwani kata titimo gi e yo machal nade. Parane Gaset mar Daily Nation kae kama sigana mabende oluwo kar kae. Nitie sigana mondik e ite mokwongo mar Gaset mar Daily Nation wacho ni recipe for chaos. Nitiere warning signs mosechiw, nitie gik mathoth bende mantiere ka. Mokwongo wacho ni coating disaster itimo ang'o kanyo gitugo mana gi weche mabende pod rango kar kae. Ka Kenya bende odonjo e listi mag pinje maromo 10 mano mantiere kod buok ni nyalo bedo kod tulo. Mano ntiere ite mar 4, 5, 6 nyaka mano mar 7 moting'o nyaka yiero maol Kalau mantiere iye kar kanyo achiel kachiel. Ang'e ni anse lang'o thuolo mano mar range to melo kae nitie weche moko nyakona mojo makiyawo Gaset mari ayud thuolo mar mondo mi som kendo ibed kod ng'eyo e ite mar 12 ka nitie weche ma wacho ni ero en dok chien ni yedhe go mano ma gayo kute magayaki. Wacho ni setback as anti-HIV drugs uptake drops 80%. Mano chal nade ke wacho ni sane en gino molwar piny kuom kinde machalo kamano. Wach mar England kod Argentina iti mar 31 nyakora moja nyalo thuolo mano mar range ane ahinya kae to VAT mano ng'adi kawuok atamalo 16 nyaka atamalo 8 bende koro yudo thuolo mar sudo nyime nyaka dwe mar 10. Sani entiere kae ka orango VAT
dhi bedo kacha pod ka en atamalo 8 nengo mauta dong mana kacha ka ok oloki mano pod nitiere ite mar 8 e gazeti mara Daily Nation. Ansel, ka wachako sani ka ng'eni wanyayudo thuolo mano mar rango gi achiel kachiel mano waserango kucho e gazet mar The Standard kikonwa sani to nitie weche moko mapod nitiere ite mar 4, 5 kod mano mar 6 kod 7 nitie weche mathoth ahinya mapod nitiere ka minyalo rangi. Mokwongo mantiere ka en mar obila maromo 1,000 ma obila kendo obila yango ni ka otero Olkalau dirangeyo machal nade ka bathe kacha nitie weche mag yiero mamoko mapod nitie wacho ni yiero UDA ODM lose bases as 2027 the alignments take shape. Iwacho ni UDA kod ODM bende otimo olalo kuonde mane gitie gi sir mathoth ahinya. Aparo ni kalure gi situation ma waseneno kinde campaigns mag Olkalau nyaka wane ni nitie justification gima obila temo timo nikech kaka koro case manyicho timore Kisumu cha obila ema nye wasayo ka ni otesendo obila ni ane machiegni kanyo to gima nye gitimo malong'o ma prevent gino nye onge koro 1,000 police officers ma idhi keto Olkalau gi aneno ka en move maber. Of course as a democracy ok wadwaga ni wachopo kuma kama, but koro chuno nikech lweny nyicho wuok kuro nyoro nyawaneno ka jaod bura ma Yala be nyomonji. Koro mago gin gik ma ineno ka nyalo kelo tulo kuondego kae to of course wang'e ni political rivalry bentiere, jogo ombulu bentie kaka samoro nyalo bedo ga gi paro mopogore. Koro mondo magi kik timre, aparo ni ma koro obila bono nang'o ni mondo kik wachop kuma koro otek nikech jo Olkalau at the end of the day nyaka ng'at moyombo nyaka sidha to ng'at mo lose mondo bende o concede to samoro iyudo ka nitiere ng'ur mamoko kaka Mbere North ne nitiere ng'ur kata mana kinde mane go ombulu ne nitiere suggestion ne nitiere paro moro ni nitiere jogo mane dwaro ne bribe jogo ombulu on that day to Olkalau wang'eni bribery osebedo katimore makata sama koro IBC nyose loro campaigns to pod nitiere chance moro ni ng'ato nyalo temo timo bribery. Koro magi mana gik ma sirikal obila bende temo mondo ne ni kwe obedo, one ni procedure lu, one ni chik ok okethi gi weche mamoko, mondo ne ni jotelo bende oketi in check nikech nitie jotelo moko be samoro biwinjo ka giloso ok gilos maber ahinya, ok giwach gik ma jiwo kwe. Iyudo ka samoro gin magi spark kata mana weche mag lwenje kuonde mag gombulu. Koro mage gik ma obila be nyaka respond to, gitemo ng'iyo ni lwenyo kobedo kuondego, and then bende en kaka litmus test kata mana gima wanyalo wacho nang'o rehearsal ne ombulu mabiro mondo wane ni arita inyalo keti koso bro bedo nang'o. Koro aparo ni en move maber nikech situation mosebedo Olkalau ok osebedo ma very encouraging. Koro nyaka obila bende nyaka respond nikech gine mosebedo kwasayo gi nang'o ni gisebedo ka gininde tich. Koro giamua nang'o ni ok wabininde tich wang' ni Olkalau, wabro temo mondo waoro obila moromo, wabro temo mondo wajiw kwe. Priority en jiwo kwe. Obila ko yoro mondo jiw kwe mondo ne ni procedure olu malong'o, onge weche mag tulo motimore kuro. Kamano mano weche mantie kar kanyo nyakoro mogo jwang' ite mar 6 ite mar 7 mago weche mag siasa mantie kar kanyo, weche mag modhi kod fungruok madipono biro kata ka nengo gi ok olokre mano pontiere kar ka ni mar en medruok mabende omed go kinde mano ma VAT mano ng'adi kod atamalo 50 mano ma okete atamalo 8 kawuok atamalo 16 dhi nyime kuom dweche adek mabiro. Mano ni ite mar 8 kisome kar kae. Nitie weche mag somo mantiere ite mar 10 nyakoro mogo jwang', nitiere weche mag school fires ondike ka ni me mantie mano nenore sikunde school fires kanyo wacho ni education stakeholders demand action not news
not new reports mano wach mantiere kar kanyo picha mondi kar kanyo en mar Boaz Waruku mano jakanyo mar Limo Bora working group koloso kod jofwambo achiel kachiel mago weche mag mach mabende osebedo ka wang'o sikunde to bathe kar kanyo bende nitie wach machielo mano mar mbalariany wacho ni Kenyatta University oyudo kwan mamalo ahinya mag jopuonjre mago madonjre kata kadhi kawo digri maggi nyakoro mogi joma no kama gitiansa gimineno kar kae mokwongo mano mag me en gino ma jonyuol kata joma ne sekta mar somo medo mana puoyo wadwa neno notim gimoro ok mana report migolo tikano yes kinde mane walose ewi utumishi ka ne wacho ni nitie report manogol e Ndarasha mane Ndarasha mach nomuoch report no pok okete tim koro sani kendo idwa ni report moro chako bi koro ngene wadok mana jok maka gimoro timre to commissions waketo task force groups mopogore opogore to timo nonro chamo pes japiny kae to report gichiwo to gimiketo e tim to onge to mane frustration ma kata mana Isaac ni godo ka Isaac ochung'ne Education Stakeholders Association of Kenya giwacho ni evidence nitie moromo osetim nonro moromo osetim uchunguzi moromo oseket reports moromo okwadwa report moro machielo to moko kapok okete tim to gik ma ripodego osebedo ka yango en ni nitiere pressure kinde mag penj mamoko koro gi recommend ni gi weche mamoko nitiere pressure mawuok kuom weche mamoko bende koro gi recommend nango number 1 communication kind school administrators learner gi jopuonjre nyaka losi participation mar jopuonjre e weche mag decision making bende nyaka losi upgrading school infrastructure matiende ni gik ma miyo sikul inyalo taa maber kaka dormitories kaka classes kaka halls kaka security nyaka bed upgraded kaeto weche mag arita bende nyaka neno ket malong'o nikech mach mawuok kinde ka kindegi kata mana ng'anyo mag nyithi sikul mawuok kinde ka kindegi iyudo ka gin gik mawuok nikech security samoro ntiere lapse to giwacho ni despite report wacho ni mondo mock examination ogol to mock examination osebedo ka dhi mana nyime to sikunde mang'eny sikunde osebedo ka pod timo mock Boaz Waruku bende nyo oket kaka mogolo pache owacho ni nyaka jopuonjre jonyuol gi education experts chiw memoranda mabro kelo lokruok e sikunde kanyo wacho ni reports osekel mang'eny owacho ka ni reports osekel mang'eny ma koro mano gima wan godo matin gima chuok nitiere kochopo kar implementation reports to nitie ma kinde ka kinde reports nitie data sirikal ni godo data task force mopogore opogore ni godo grube mopogore opogore ni godo human rights groups mopogore opogore ni godo but implementation ni kuma shida nitie kamano nyokoro mujwang kerango mbalariany mopogore opogore kar ka wacho ni Kenyatta University gets lion's share of varsity admissions nyokoro mujwang mbalariany oyudo kwan ji mopogore opogore ahinya madonjo jopuonjre madonjo kuondegi mag tiegruok kirango gi kar kae nitiere Kenyatta University moyudo 11,000 Maseno 9,000 Moi University oyudo 800 University of Nairobi oyudo 800 bende 600 Chuka University oyudo 7,900 Kisii University bende oyudo kwanno 7,900 Basine Muliro 7,500 githoth kae hata morango manyanza kae Rongo University kae oyudo kwan maromo 4,000 jopuonjre maromo 4,377 nitiere machielo bende mantiere kar ka kwate morango kane Tomboya University ngene ango pod onyalo yude kar kae ni mar okegi mopogore opogore nitiere ka Gaset University mabende oyudo jopuonjre maromo 1,200 e listi mochiw kar kae en man gi kwan man piny to kata kamano gin jopuonjre duto mano oyudo grade maromo C+ kadhi malo maromo 270 508 mabende oyudo luonge mbalariany mopogore opogore pacho kae aparo ni en mana kalure gi ing'iyo universities moyudo jopuonjre mang'eny ng'eny gin universities mosebedo e kinde ma gisebedo for a long time
kaka Kenyatta University, Moi University, University of Nairobi, Maseno University, mago universities mosebedo ma kinde mokalo ne gin the 5 universities mane wang'ega ni nitie Kenya kende, public universities, but king'iyo chuka oluwogi kanyo gi 7,946. Masinde Muliro bende ni kanyo ero, ok giwere mabor ahinya. Kabianga bende ni kanyo, Kirinyaga ni kanyo, Rongo University nigi jopuonjre 4,377 gi mamoko. Of course, nyaka koro sirikal bende ng'i ni nitiere improvement, ok kata mana intake kende, but improvement infrastructure gi quality of education, nikech kaka Moi University wang'eni osebedo gi midhiero mopogore opogore mag kata mana ne wasomo ka dwe mokalo ni Moi University nigi gowi ma sani koro lao bilion 9. Mano en gowi nikech in gi gowi no, samoro kata jopuonjre bende ok gin encouraged ahinya madhi universities ainago. Of course, medical programs mopogore opogore bende nyaka bed expanded, nikech iyudo ka samoro nitiere jogo madwaro bedo dakteche mang'eny Kenya ka, but nikech nafas tin, koro chuno no oyiero university machielo man course ma onyalo timo. Samoro yudo ka okawe course modwaro kaka medicine, owe nyithindo mathoth ahinya, to koro ochuno gi mondo gikaw courses moko, kata gidhi e private universities eka ginyalo realize dreams magi. Koro ondik kani kaka university kaka Kisii University, Vice Chancellor nyose welcome kepo manyomigi no, mich manyomigi no mar nyithindo 7,903. Mamano wacho ni gin joma gitemo mondo gi make sure ni gi gain knowledge, to ok en kata knowledge kende, lifelong friendships bende giloso kanyo, kae to skills bende gimedo kanyo ero. Koro en mana rito wawinj ni, nikech samoro be intake bende pogore gi reporting. Intake ikawo to samoro reporting, nikech school fees bende iyudo ka nitiere suggestion ni school fees bende onego dhi malo, koro mago bende nyalo miyo janyuol kibaji, but I hope ni improvement bro bedo, nikech universities watu osebedo kuma ber ahinya. Ywak osebedo, kata nyoro nyewe wasomo case moro kama Technical University of Kenya manya nitiere weche mag maxi lal, koro nyithindo donjo ne university. An kata wan gosiepena moko masomo Technical University ma pok oyienegi kata mana timo penj, nikech ng'anyo moro nyicha ni kuro, koro pod itimo nonro mar ng'anyo. Koro mondo wa avert ng'anyo gi, nikech ng'anyo gi bende miyo miyo education bedo mana more expensive, nikech samo ng'anyo no nitiere postponement ma calendar, nitiere samoro gik mokethi gi gik mamoko. Mano ite maiye kar Kenya kono jo kamiyo jo isu dur thuolo mar mono midonj ka gitwak ite mar 12 iwacho ni jo Kenya matiyo kod prep kwan gi dok piny ahinya ka ipimo kod kinde mokalo, kiwacho ni nyaka sani kwan man ni malo ahinya irango 2022 obedo kacha kodok piny 2023 2024. Sani iwacho ni odok piny ahinya ka kwani iwacho ni ero kane USAID nosechung chenro magi, en kwan mosebedo kacha ka buogo oganda. Dipo ni en ang'a itimo e yo makare kirango kar kani mar Kenya osebedo kae gi thuolo mano mar ndiko ripode manyien mago mag kute mag ayaki maromo 13,936 mano higa ka higa, ka koro joma mine bende makale midhiero ni ahinya. Bende kirango kae iwacho ni midhiero mage kadhe kaluwore kod kute gi bende thoth ahinya ka gintiere kar kae. Iwacho ni en pek magiyudo. Atamalo osedok piny. Of course sani wacho ni ose collapse by almost 80%, no mane atamalo maduong', to ma is the biggest reason ma gini otimorego en nikech donor funding bende osedok piny. Chakre America bende golre oko e weche mag donor funding,
ok osebedo mayot ahinya ne weche programs mag HIV. USAID ema yande gologa pesa mang'eny, almost billion 108.34 mane koro negigolo mano koro no disrupt weche mag HIV gi programs mamoko mag thieth ok kata Kenya ka but piny mangima, nikech nitiere pinje ma yande tegemea USAID. Of course ondika ni from 2022 mano neno the highest number, 2022 nitiere an increase madhi mana almost 300%, but sani koro osedok ma koro waingo kata mana kwan ma 45,000 mayande nitiere 2021 na 2025 wachung at 35,704. Mamano gin visual scale kaito new initiations wan gi 35,704 matendi ena double mano ero ma pod ok chopi ne kwan ma ne nitiere 2024 odok by almost 200%. Odok piny by atamalo madhi mana almost 200%. Koro maeri keto ji kuma ok ber ahinya, nikech iwacho ni kalure gi report mar NSDCC Kenya mano higa mar 2026 wane ni higa ni Kenya oserekod 13,936 mano 13,936 new HIV infections higa ka higa. To joma mine mabedo affected ahinya, nikech iyudo ka joma mine prevalence increase gatamalo 4.3, joma chuo en atamalo 2.1, kaeto iwacho ni atamalo 40 ma new adult infections timore e kind adolescents and young people aged between 15 and 24. Apari ma report monego bed adjusted, nikech kiseluongo ng'ato ni adult, a 15-year-old ok en adult, koro report ni onego bed adjusted, mano gi pacha. Kamano, nekoro mo juang sigano ndikanya kod Angela Okech yuda thuolo mar some ite mar 10 kod 2, ite mar 14 kod mano mar 15 nitiere pach oganda mathoth ahinya mantiere kar kanyo, ayi thuolo mar some ta ahinya paro ma Aaron Cheruyot ma Senate majority leader kendo senator ma Kericho wacho kamae: Kenya modwaro sani en Kenya ma ng'ato ok onego bed ni iketo tenge ka yudo thuolo mag tich kata moro amora mantiere kalore kama ng'ato ne onyuole. The Kenya we deserve is the one that does not segregate or give opportunities based on where one is born. Mano wach mantiere kar kanyo, mano jatend kweth mathoth ahinya Senate, mano senator ma Kericho oloso kar kanyo. Machielo bende Gamal Hassan wacho ka ni East Africa must seize Somalia's boom. Ber mawuok Somalia East Africa onego bed ni rango kendo neno kaka nyalo tiyo kode. Ansala ne wach mar mogik kawuok kuma chinglo mantiere kar kae ite mar 15 ma bende chal gigika ma bende wasebedo kwaneno e weche mag yiero makiny. Dhi bedo kata yiero madundo matimore Ol Kalou odiochieng' makiny. Mano machinglo ite mar 15. Machinglo to golo kaka aparo ni temo go sirikal, nikech sirikal ema waneno ka sani koro a lot of development itero Ol Kalou, wan gi mattress oket kanyo, boat ni kanyo, gas cooker ni kanyo ero, pesa bende oket kanyo, nitie nyaka wuoche mag floaters boket kanyo gi gik mamoko. Ber ng'eny Ol Kalou, but gin ber ma sani koro ok bed branded kaka voter bribery. Gin gik mabedo branded, gibedo rebranded, mane sirikal o rebrand voter bribery into gima sani koro giluongo ni development. Maeri en mana temo sero jo Ol Kalou mondo ogo ombulu. Wachna mogik en mana, of course, sani koro wane siasa, wawinjo ka weche liet, ji bare kon gi koni. En mana ni waket kwe kinde mag siasa gi. An aneno ni kar mondo jo siasa bende koro chak, nikech ne nitie paro moro ni nitie jomoko ma nyalo chako kao security margi, ginyalo chako higher security. Kar mondo gidhi extent no, jo siasa waluongre kamoro achiel, wabed piny mondo walosi kaka wadwaro tayo weche mag ombulu the next 1 year modong'. Nyakoro mo juang mago weche mantiere kar ka piny kanyo neno ka ondike kata ni CSS politics and public stewardship. En paro mochiw kar ka kod Dr. Stella Bosire e weche mag telo bende. Ang'e thuolo mar mondo mi some. Ansala gonero kamano kuom bedo kodwa okinyi ma kawuono kae. World Cup biro, France osegol Argentina gi England
pod lemo ne Hurricane oyudo kombe moro ero apenji aro kaje kama kombe ne koro wan wawene ruoth awene ruoth gini koro FIFA osenjao but koro Nyasaye tema duong kuma Nyasaye amua ni odhiye emodhiye but anda siro England isiro England kon diana England or kod Spain England kora gi Spain mane na rematch ma Euro finals mano bedo mane Spain nogo England 2-1 aparo kinde chan na wacho ni England no lose nikech ne gionge manager malongo but wang ni England nigi manager malongo mose surprise ji mang'eny ok nong'e ni England nya chopo kata mana round of 16 but England no chopo sani koro ni semis koro kik underestimate England of course tipe modong Argentina gi Spain are the favorites mano to yadir makende but England ok nya bedo underestimated koro nyoko lose World Cup ni Kenya dhi chope World Cup mano ma nyidende mago mag Women World Cup under 17 madhi timore Morocco koro mo jwang mano kama gintiere Mildred Cheche Omari koso Omari Cheche okonyo Kenya kendo chopo tielo machielo to bende gimo timore nyoro nitie jotugo ma Arambe Starlets under 17 mano chopo Kisumu masomo Nyakach Girls man Luak Girls man Kakamega Hills otergi ka giwuok Nairobi kae gendege achiel kachiel Kale Collins wasego Nyasaye mondo mioriti etimo tema maber kabisa mimiyo jok ma ochopo World Cup en nyadhi ahinya Port Park agichopo Kisumu International Airport kacha orwakgi kod jonyuolgi gimako yo kaka dok skundegi kind jopuonjre mamoko kama gintiere en gima kare nyakoro jonge talent chudo nyathini wero go mpira ko kata tikore ni bika wiri gino onge kama tugo dhi terie ero ne kama tugo setere Lamine Yamal ne kama tugo sekete Mbappe ne kama tugo gidis osekete kibet marwa tuwa kibedo sichopo kacha Amos Wanjala oyudo thuolo mar donjo Valencia FC first team e pre-season ni kama ne ntiere mano defender kendo captain mar Kenya under 20 mano kogocho e pinyno mano mar Spain bende Nyasaye mondo mi oritgi kumoro amora ma gituge gima gitimo kama gintiere obed joma kare anyika Cleophas Oloch nantiere kae kod Ansel Oyango pod aja Kisumu kanya kwar mokeo nyaka Chisango rad chieng' wuok tich kawakoni kata kaka Spain osekawo kombeni oriti Masaye